Burundi kon ang'eni wadong mana kod thuolo matin kende kodi kaito waweyi mar mondo mi dhi e tijegi mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Kata kamano imulo wachno mar network. Ere kaka rowere nyalo build network margi mar mondo mi gibed kata gibed open mar mondo mi kata ka opportunity oneno kumoro to ng'ato nyalo kata refer kaluwore kod network mane oloso to kuonde kaka mage maginyalo dhiye kata ginyalo thoro dhiye mar mondo mi gi broaden kata gi widen kata gi yar network margi manyalo miyo bed referred kata tich moro amora. Nelson. Erokamano. Koro wach mar network to tinde duong' nikech kaka Millicent wacho cha sani network tiloso network kuonde te. To network sani tiloso nitie tieng' didek. Kaluwore gi CV be tinde wan gi CV mar didek CV. Koro kacha kar CV ka to wacho curriculum vitae. Koro magi ma wuoyo kuomi. Koro wantie gi online CV ma mbui ong'eyo ni Nelson en ng'a. Kidhi manye Facebook, kidhi manye LinkedIn, kidhi manye Twitter, X, ibo yud Nelson yen ng'a. Mano CV mokwongo. Mar ariyo en physical person, en ng'ato ka an kama, ng'ato ka Joyce. Ang'o mang'ni wach ewi Nelson kaponi romo gi ng'ato kuome. Ato nitie moro ma koro indiko otas cha, moro mwaoro ge kambi cha. Makoro indiko makati riambo ng'a biro ng'eyo onge mana kaka giromo kodi. Koro sama koro iloso network, how do you come up with one? Ere one lost network mabro budho for your career lifetime. Koro number one en ni waromo gi ji kuonde mopogore. Mokwongo wasomo wadhi e school. Ndio osiepena moko manwasomo go primary school ma pod gin osiepena kawuono to gisemiya ohala kata big mati Maria adek moko gisemiya ohala. Tie joma somo go Sawagongo bose miya ohala. Tie joma somo go mbalariany bende pod wantie go kanyakla. Koro kamisome nitie network minyalo create kanyo nikech ji ng'eny ok rom. Jomoko nitie ma kuonde ma giwuokie opportunities nitie immediately. Jomoko will get opportunities kaka saa sudo. Koro nyaka be waretain gi for a long time. Wadhi e kanisa, to kanisa kata wadhi lamo Nyasaye, to dhano mwaromo go kuro. Koro kanisa be nitie network, kata joma romo kanisa go, gibe gitiyo kuonde moko. Gibe giloko ohalni gi kuonde moko. Ng'ano ming'e kanisa ka ma bende inyalo ga wuoyo go. Apart from samoro iwacho ni kata kapo ni jayalo maber, to ionge pesa ofuki, to pod inyalo kapod yalo no pod ok ber. Kech Nyasaye bende samoro iwacho ni omit kibendi gi gimoro meng'o min ge lweti. Koro kanisa be wadhiye. Kuonde mwatiye ang'e ni ji osewacho mang'eny ni ti idog e ot jomi yudo ka magi werigo. Ata marako chakre kawuono. Nikech kuonde mwatiye gi joma romo go gi gibe nitie joma ging'eyo to gibe gintie gik ma gitimo ma ginyalo influence. Koro jomitiyo go be nyaka yier moko mabeyo minyalo ga bedo go machiegni, minyalo ga wuoyo go. Aeto samoro mantie events, activities ma ji dhiye. Koro ka ji dhi romo, wach kata ka ine mbalariany tiwinjo ni nitie training moro moket Kenyatta University Nairobi. Ang'o ma moni dhi e training no, ibende irom gi joweteu. Nitie samoro oket romo, jorambo oketo romo mar rowere Nairobi, ti Nairobi. Ang'o ma moni dhi kuro, irom gi jogi. Moro be nitie social events, ma samoro udhi kamoro neno mpira moro turomo gi ng'ato. Samugo mbaka, nyaka be koro ing'e ni ng'ani timo ang'o values mage mengo machalo gi magi. Koro mane kaka wa create networks. Koro bang' kise create network ni create ni in yamodwa konyi. Nyaka ichak inyis value mari, ang'o mikelo, ang'o mibiro go e mesa. Mano matine niya nyaka bed ni isewinjo gima ng'acha wacho, bisewinjo kamuwuokie, isewinjo kamodwa no dhiye, koro idwa ni konye obe ochop kamodwaro cha. Ae samodhi cha, ibendo dhi kodi. Mane kaka network tiyo. Kaya sama koro dhi kamoro bodhi mbele, tine mikonye, to wacho ni ang'e ng'ama kama, nosetimo kama. Koro mane kaka network be konyowa e wach mar referral. Te bang' isi ni
kata kuonde mwatiye nyaka you show value to your network ni what do you have to offer in terms of skills. Nitie mang'eny en ni koro ji ema nitie. Koro iyudo ka samoro ng'ato e tich aka sani kata kuonde motiegi nitie ng'ato moro mane oseresign nyoro gotieno to pok onyisa, lakini osenyiso osiepne ni an kambicha asewuokie kata adhi wuok kiny gokinyi. Koro iyudo ka en osenyiso osiepne kata ka pok ang'eyo, matiende ni osiepne dhi ng'e ni nitie wan gi nafas kata ka pok ang'eyo. To kapo ni wamiye nafas ni aro onyiswa ng'ato manyalo kawo kare, to dong' odhi luongo osiepne wacho ni ng'at moro be nitie mang'eyo manyalo kelo ka, nikech samoro biyudo ka keto di tich nitie, tiyudo ka ji apply ji mang'eny. Ya kata mana ji 200 position achiel, tich nitie mar ng'ato achiel, tiyudo ka ji 200, 100 kata ji 20. To mali wach ma ng'ato keto kuomi apart gi mioro cha, barua mioro cha lich moloyo barua midwa oro cha. Koro ubro dhi interview te, lakini nitie ka ng'at moro osedhi mbele ni nikech ong'ere tije osewach, matiende kata kubiro e interview to ok en ng'ama chako wacho gik moko mang'eny, en ng'ama ji ong'eyo. Koro iyudo ka yudo tich bedo mayot molo ng'ama pod ji kia. Koro ka ber to nego wamany networks. To network ni be ka in go to bendo kibet jasunga. Aseyudo ka nitie sama ng'ato ng'isi ni tich ni kama kama, to ni an to kambi no kadwa adam na dhi kambi ma kama. Ing'eni koro ibuogo network ni to kara to ng'ane ma wan go kamoro achiel en kara gima odwaro pore gima wan wantie ni ji biro were kodi. Koro network be nyaki ing'ade maromo gi kama intie, e ka iyudo tich bedo mayot. Kata kidwa maloko ohala nyaka ang' iyud mana joma network ni be nyaka ang' bedo mana joma nigi the same idea. Koro mane gima dang' awach e wach mar network and kako nyalo miyo ayud tich. Kapod antiere kuomi Nelson ka intiere Burundi kono kinyi makawuono, ang'e ni iwacho ni in HR specialist, matiende ni kambi kama kata in bende ndiki intiere koda kata idil kod ji mopogore opogore, matiende ni chung' ne jotije mago mag kambigo. To kapod wawuoyo wechego mag tije, gin ang'o giri masiche moko rowere timo ma ok ni kare, masiche moko mono gi yudo tije kata kambi mopogore opogore, tang'o ma ginyalo keto kare ahinya te kinde ma gimanyo tije, obede kambi kata obed kuonde mopogore opogore ma ng'ato nyalo gombo mar mondo mi ondike tich. Nelson. Mokwongo ma wacho mabati go kocha wacho ni nitie joma nigi sunga mar kambi modwa tiye, ma samoro bende ber samoro bende rach. Koro luwore kama intie, to nitie joma oketo ni en kambi ma kama modwa tiye, to mano bende ber kinyalo nafas kuro to wayie ni be timang'o idhi idonje. To kati tich manyalo biro kaki kawe kaki tiye engas minyalo yudhogo tich machielo. Mane gima aseyudo ka bende timore. To bedo ni gi preference bende ok rach. En koro kin gi preference tionge gimoro ema koro chalo ng'ama kendo kia gima timo. Number 2 en ni sama owach ni tich nitie gik moko ariyo, nitie oro otase ni kod manyo tijino. Koro kowach ni nitie tich Ramogi TV sani, to wach ni idwa ndik jata program, jata chenro. Nitie ng'ama biro wuok kono gino kama to seoro barupe to seoro kamano. Nitie ng'ama biro kawo time mowinj ni tich midwaro ni ng'ano midwaro machal nadi. Ai koro oloso CV ne mondo omira, mondo kuno ng'ato somo CV oneno ka gima ng'amor barupe ni ng'ama wadwaro. Nitie ng'ama orara barua tu juju to en CV okawo CV ooro, okolo kata maber. Ondiko email juju otieko gore onooro. Koro mano bende miyo be chances ma yudo tich bende bedo matin. Ai problem moro sani koro wuok mar communication osebedo ka en tabu ahinya e rowere mang'eny waseng'iyo gi ndiko SMS machuok e WhatsApp kata Facebook kata ng'o. Kuyudo ka samoro mondo ng'ato ndika English moro maber e barua bedo matek. Koro magi bedo miyo ng'ato wacho ni ng'ano ok chal ng'ama ni serious. Koro tinde be nitie gima iluongo ni AI ma Millicent timoni. Gigo nyalo ndiko ni barua moro maber, tikete ochalo gima kuri ne mindiko. Mago bende itiyogo sani
gi joma manyo tich. Koro king'eyo ni English mari ok ber, kizungu ni ok kata Kiswahili ok ber, idwaro ng'ama wacho kizungu, nyaka koro itim ang'o, ibede gi mano. Moro be nitie ni iikori machal nadi ni tich midwaroni, nikech sani kaka koro awacho ni sani nitie global labor movement, yani inyalo tiyo kamoro amora. Iyudo ka kuonde mwatiye gi dhok en achiel kende, ng'eni chopo kama koro wan ing'eni Kenya wasomo English gi Kiswahili, mago compulsory. Koro German, French, Portuguese gi magi koro isomo mana bang'e kidwaro. Koro be kidwaro ni bende iyud tich kuonde mamoko ma be inyalo tiyo outside Kenya, kata kama ma bende olony kabisa, to bende ber kibende enhance e dhok moro machielo minyalo wacho. Yeah. Kopogore gi moko mwasomo ma nyaka wasomgi, nikech mano bende miyo ng'ato advantage mar yudo tich e yo mayot. Aeto kochopo sama koro idhi e interview e nonro mar face to face, sani to nitie nyaka online, kaka koro nitie online. Koro kapo ni dhi ma physical, to kaka irwakori koa malo e wiyi nyaka tiendi nyaka bed abeda maber. Kik idhi kinyiso chandruok ahinya, nikech joma chandre bende samoro nitie gimiluongo ni biases. So kidhi kichalo ng'ato ni to ng'ani obo nyalo timo tijni, nikech kinene to ok ochal ng'ama ready mar tiyo. Ng'eni samoro nitie perception mopogore opogore, koro kik idhi ng'ato chance mar goli oko nikech ok iyuo wiyi, unless di mano style to niketo. Kik imi ng'ato goli oko nikech ibiro ka long ifungo marach. Then kakoro intie interview, ayudo ka samoro be eye contact bedo tabu kuom rowere bende. Ng'ato wuoyo lakini ong'iyo piny, ng'eni tinde ji oseng'iyo sim ma jomi wuoyogo dak ine kata neno. Koro mano nyalo miyi tabu be iyudo ka iremo interview. Bibedo ka iremo interview. Aeto ka en online nyaka koro ibed kama network bende berie, mondo kik ng'ato thuolo mar mondo goli oko. Sama be in online be time keeping bende ber kin online, nikech online gi tabu mang'eny. Koro nyaka be keep time bedo online, and still presentability mari bende nyaka bed ni malo. Koro magi ka wang'iyo kaka rowere to wanyalo bedo koyudo tich e yo makare. Mogik en discipline mar yudo tich. Wacho ni rito tich tek moloyo yudo tich. Rito tich tek moloyo yudo tich, nikech chieng' okinyi pile pile romo gi joma bende kia, joma be nigi gimoro amora be gimanyo, bedo matek, mamiyo samoro rito tich bedo matek. Ayiena mar mondo mi atiek kodi Nelson ka intiere Burundi koni, nikech ang'eyo ni intiere kod dich moko odiochieng' ma kawuono. Wachni mogik kotudore kod thuon wach mane watwake okinyi ma kawuono kotudore kod thuolo mag tije norowere, katieko kodi Nelson. Wach mogik sani koro nyaka wabed nyaka ng'ato ng'iyare kare ni ang'ono ma in go e lweti minyalo timo, nikech sani skills are overtaking education. Skills are overtaking education. Koro inyalo timo ang'o? Nitie jomoko moko somo HR, lakini kaka onyalo wuoyo gi jotich bedo maber, matiende ni koro inyalo mana puonje other HR things e tich. Koro kin gi skill, nyaka koro make sure ni skill no in go maber manyalo miyo itim tich midwaro. Then that's number one. Then number two, osepuonjo gik moko mang'eny, iluongo ni factors of production. Iwacho ka nitie capital, nitie entrepreneurship, nitie labor, mano ng'ama tiyo. Koro magi te gin kuonde monyalo donje. Yes, yudo tije nitie, lakini ok ging'eny as such. Koro kinyalo yudo nafas moro ibe idonji e ohala, ibe pod ok rach. Inyalo donjo e ohala be. Koro en rowere manitie, gima in go e lweti biro konyo. To chaka nikech level michaki kawuono gi pesa michako kawuono no, ok ibi tieko kanyo, ibo tieko kamoro machielo kaluwore gi kaka kinda miketo pile e tiji. Nikech human beings wan gi growth. Kawuono kiny ka titimo gino maber, kiny isudo, kiny isudi, bosudo. Koro chuno nyaka wachak kamoro, dak te wachak ka managers, nyaka wachak kaka assistants, eka wa grow over time. Koro mane madang' awach ni
ni rowere ma wan go. To ng'ama onge LinkedIn, odhi create LinkedIn account mare kama Millicent owacho cha. Kech kanye masani ji yudre. Kanye masani ji kawe tije. Erokamano.